Neno kata kaka jo NCIC barua mane ondikne neno to kata duoko mare bende naneno nyoro to joma noloko wachno ing'e dholuo bende samoro loko tek wanto wawinje gi dholuo achiel kachiel kaka dhok mano tiyo god ma wan ok wanyalo wacho ni ng'ato loko nwago wanyalo wacho ni wan wawinje from the horse's mouth koro ni yudo mago jo abano romo gi jo apiko ng'enyne ema winjo kowacho negi ni olo negi mafuta magiringo go kendo wacho ni jo wasigu osedonje igi jo wasigu biro ni jo wasigu nie igi kata kanyo omiyo ing'enye wasigu kanie iu kaka koro ne en local and area MP nyaka no nyis joge ni jogo ma ok jogi osebiro kanyo to kendo gima neno kako ra interpret ni jogo ok gin jo Homa Bay gima wacho ni jogo osedonjo ka kendo gininde otende nikech mano neno no way a day to nikech no wacho ni en key koro no way a day to that event omiyo no kone jogo ni jogo oseninde otende lakini gima no wacho ni jogo odhi omany nyaka i otende kuon magninde go ing'enyi samoro kanitie wasigu moninde e iu nyalo kelo weche mang'eny koro wanien be kaka area MP no neno ni mondo o alert jogene gigo madhi timore nyaka be ing'enyi en e committee bende mar is it defense or security nyaka be ni en gi information moloyo ma wan go kech Kaluma kwanza en a lawyer ong'e rights ong'e legal ong'e gik mowacho kuma nyalo tere to bende en security koro samoro information ma en go ana onge go omiyo gik mano nowacho kaka local MP to gik matimore area ne to koro an kama bede ok anyalo wacho ni gino emano omiyo gigo timore kaka winje ondiek yena chak gilero wad mar uwasigu nikech en anu play video mar Kaluma deep